Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom Ohangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN. The best ahead of the rest. LTN. Luo Trending Nation. LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Nyakura mugi machiegni kanyo wan kaendi gi Mr. Vumilia himself ilongo ni Aungo Wuod Awendo nyathi Galish. Nyadunda chopo kajwaga ajuogo loko na gi muofu mos jopeny. What's up guys, this is your boy Aungo Wuod Awendo aka Mr. Vumilia mwenyewe. Yeah. Mok ni Mr. Juoga. Mr. Vumilia kata kero luonga ni baba ne lan. Ajuoga no to ini ano kata wale moko manano. Aungo kawuono adwa na penji questions moko matin to gi late. Penja. Iluongo ni hard talk. Penja. Asai kiki wang. Au Kinyalo penjo penji. Bas. Iwacho ne yuak ahinya e thumbeni. Be ine gi mpango moro mar golo wend moro, wend ma ji nyalo moro mora tu. Iparo ni ka jogo dok ong'eya gi ywak no. Donge ma ginya ywak e thumbegi. Nikech ywak no temo miyo jogo ong'eya. Okoro. In mano design di. That's my identity. In layman's language, that's my identity. Okay. Koro wamed mana ng'iyo gi ywak. Ung'i ga ng'iya. Lando nyako kise. Akoni yendo nyako. Ni winjo kamano ni gi ywak. To dong yo midengo ko enena like ng'ato koling to pi wang'e nyalo chwe. No. I'm giving my songs that feeling, that touch. Okay. Iwacho ni in msani man gi talent. Chuny Nairobi ka you are talented and very young. To in gi tije matin. Ine gi tije matin moloyo. Ere kaka gine timore. How do you survive gi tije matin Nairobi? It's not all about music, bro. First of all, what you have to know, I'm a learned person. Okay. After secondary school, I did an electrical engineering course. Okay. Okay. So apart from music, there is something I'm doing. Okay. Okay. And again, music, we only do it from Saturday or from Friday to Sunday. Yes. Those are all 3 days. 3 days. The rest of days, siwezi kaa kwa nyumba ati nimenyamaza. Yeah. Niko na mtoto, niko na familia wenye wananiangalia. Yeah. Si hata niko na mtoto, niko na watoto. Kende lan kende. Okay. I think from this interview, people will know me much better. Okay. Niko na watoto. And hawa watoto wangu wote wananiangalia. Yeah. I have a daughter and I have a son. Yeah. Yeah. So from this interview, people should know that you have a daughter and a son. Yeah. Not only a son, but they should include your daughter too. It's only that I always post what they want to know. Okay. Not what I want them to know. Okay. Yeah. So, what
unafanya vitu zako hizi za electronics or something? Kuingia Nairobi akili itakulipa, ujanja ndio itakulipa. We left home to change home. Yes. And the goal ni si wote tupate do. Unaona? Wasanii wataenda pale kwa club wacheze every week. Maybe watacheza walipwe 30,000 per day. Utakuta from Friday to Sunday watakuwa wamemake 90,000. 90,000 after wamelipa expenses and other things. Msanii amebaki na like 20,000. Unaona? But me in a day I make more than that. Yeah, more than they make in a club. Kwa hizo siku 3. Just in a day. Gine mane, ujanja mane kech, wambe wadwane, inyalo lero no matin, like inyalo kwalo no mana tu, wasani bende nyalo gine, kenti wasani moko ma eno wache ni, en gine nene ma omoke. Omari, nikiweza kukuambia, from my knowledge, one, yes, najua nilisomea electrical engineering. Yeah. Apart from that, unajua vizuri, nilikuwa na mwanamke mwenye alisomea software engineering. Software engineer, yeah, I know that. And I learned that through her. Unaona? Yeah. Sisi kwa nyumba ati nimenyamaza. You've always been to my house. Utakuta ukinipata kama niko idle utanipata na hiyo laptop hapo nimekaa hapo. I'm just making my own money. Yeah. Okay? I'm making my fucking money. Unaona? Yeah. Wakati wasanii wengine wanajifinjari huko nje, mimi I'm making my fucking money. Yes. Yeah. Okay. There is a certain conversation that you had with your fellow musician, and you mentioned that you used over 600,000 to do a certain video. Yeah. That one is a lot of money. How? To me, it's not a lot of money. There are things we call investments. I invested on that video. Yeah. Which video is this? Susumila. Susumila. And be rest assured it will pay me back. Susumila Awendo, Susumila. It's just a matter of time. It will pay me back. Over 600,000. Yeah. In most cases, iyudo ka ji wacho ni Ohangla onge mosekalo, Ohangla onge mosekalo past 50 in a video. It is maybe, let me give up to 100 and below, apart from Mark Prince and the one of Jaduong. These are the other ones. Ji wacho ni en 100 and below. Guru, in Marima 600, nyaka bedne ni timu a lot of investments, and you had a lot of experience. Let me do a breakdown. The videographer or the video director. Yeah. Because the video director was the videographer at the same time. Yeah. We paid him 300,000. There are tires. We bought them at 200,000. Venue to lipa 50,000. The drinks plus the transport was 50,000. How much is that? In fact, I was not calculating, but I believe they are videographer or the video director to lipa 300,000. Okay. Okay. The tires costed me 200,000. That is already 500,000. Okay. What else? Drinks, transport. And transport costed me 50,000. 50,000. That one is 550. And the 50 venue. That is 600. That one you've not paid vixens? I didn't pay them. Oh, they volunteered as friends, right? Whoever whoever appeared on that video as my vixen, that should be none of your business. Aungo Ohangla chandore. Tuini kijana mpole. Na neno ki congratulate yourself. Akieni chaki medo gari mo. Iwacho gani in gi gari. Koro. Awacho kapoka tinge gari. Isetinga. Dona wuok koya kuom. Apeni. Iwacho na wacho. Isetinga mi threaten na lor.
No kadwa wache kamera. Kule chuna gi kuno krowa. Wacha onge shida. Yeah, so ana say idho ka Aungo. In fact ka podonyen wane jok mane onyo gari. I'm sorry to say that. Yeah. Koro jio wacho gik mono giwacho. And Sani Gimarare. I'm not even the second one, the third one. Hey. And I'm even planning to buy my wife a vehicle. Yeah. To gift her a car. Yeah, so that should tell you that I have a wife. The wife ni pokwa neno nade. Why do you want to see her? Is it your business? No. Ingene koponi ati ngamo no ero familia dier to sane kaka ne subebeto ne ogwenyore gi jatelo. To koro mini wacho ni magi rodwa gineka. No gwenyore. Gijaode machon. Maybe the things you people see online are different from the things we do here. Okay? Those are the online things. Okay. Yeah. Have you seen the guy complaining? No. Have you seen the wife complaining? No. Have you seen the family complaining? I'm past that. So we may be seeing this outer picture without knowing what is inside. The problem with our fans, we only post things you want us to post, not things we want you people to know. Okay. That's the difference now. So, your former wife, the late? My late wife, not former. The late, sorry. I'm very sorry. Kezonge machanda. Aungo. Na ya school chon. So gibe onge kumwatiego. Wan managesa. Yeah. Nyangus. Game changer. Koro wachi dhulu mang'eny. Koro ka koso kezongo to ugine. Uwena. You are late. The late. Nejunge. And in fact neno usiepe ni mokachela dek. This time round, why have you decided to keep? I wanted people to know her. Because she was my first wife, right? She was your first one? Yeah. Or the other one? Okay. Yeah, I wanted people to know her. I wanted the whole world to know that I'm married. You wanted to secure your family? Yeah. Okay, your marriage? Yeah. Okay. So that's why you knew her. But whatever happened, wakati wife alipass, I learned a lot of things. Okay? So that's why my current family or my current wife, hamwezi muona bado. But the fact is that nimekaa na yeye 3 months after burial ya wife, nimekaa na yeye up to now. Okay. Nyakwara mogi winjo kiwacho ni wabiro keto no gik modwano ne. Ok mekwa. Koro kineno gimoro kuongirite LTN kaendi LTN kae mabiro kelo nigo kaka en. Nikech samoro kinene gi oko kanyo. Aungo. You are one of the artists mabende poko biro ma okelo no management ke. You have management and stable band? I have a stable band. And as I always say, with or without job, I'll still pay them. Okay. Hakuna jamii niende kwa show, nilipwe 9 or 8,000. Nikirudi kwa nyumba nirudi na 500 or 200 or 1,000 or 1,000. Saa hizo kutoka kwa nyumba hadi kwa show, you know me so well. Nikitoka na gari yangu, lazima uweke fuel. Lazima niweke fuel, which will not be less than 10K. Na nikiitisha Bolt tena, lazima nitakuwa ninalipa. It's more than expensive. Yeah, unaona. So hakuna haja niende kwa club nicheze amount yenye hata mimi sitakuwa na faida. Mimi ndo nitakuwa na rana telos, okay? Yeah. I did economics in secondary school. Wewe unanijua vizuri, mimi sasa kupea do. Nakuelewa na. It's either mimi nikusaidia na idea yenye naweza kukuletea do, but mimi sitakupea do. Yeah. Yeah.
So sometimes you choose not to go, but to pay your employees. I'll just pay them because in a day I earn. Okay. Me, I'm earning daily. Aungo employer. I can't CV now. I need to look. I need to look for you with my CV. No, not even employing you. Me, the best thing I can help my friends with is the idea. Okay. One kaka artist. For as long as you are learned. Okay. Okay. You are a computer giant. I'll just give you an idea. Computer giant. Yeah. Yeah. Magi jok maloso pesa karbedo. Get your computer and they earn. Ango mamiyo one kaka upcoming to the average artists wa cancel show mekwa. Aungo Wuod Awendo odhi okwa show game changer o cancel. Aungo Wuod Awendo omi show nyangus okobiro kebera oleo. Ango matimorega? Eni idhi yudu deal maber molo macha kose dhi ere gima timorega? In business, there is always what we call conflict of interest. Interest, yeah. Okay. Mimi wakati umenilipa 20,000. Yes. Client mwingine akuja nilipe 100,000. Definitely sitaacha hii job ya 20,000 niende kwa hiyo ya 100,000. Huyu mtu wa 20 maybe amekuwa akinipea show weekly or in a month. Huyu mtu amekuwa akinipea shows twice. Unaona? But the other person mwenye amekuja kani offer 100,000 anakujanga once. It's only that my fellow artist lacks knowledge and wisdom. But people communicate. Omari, no ningabi interview ni. But in angwanyalo rado katagutieno, where ingera mugi ati macha nikech macha chato live en kokalo toka okalo. Tuwarade ati momos bwana ngini ni sei kona time no but wagine moloyo ni dhi miloro simu then iya nyakera bugani ni ka live ramogi andi na iwe kata kumoro kariti kasto kigochina ani makoro chona na kao that initiative mar manyi kendo kore kelero na nini dhi ramogi. Hapo nakuja kwanza uliniuliza swali sikumalizia. Okay. Me the only reason yenye nazafanya ni cancel show tusipokuwa na agreement. Juu unajua mi before nikuja kwa show yako nitakwambia I need this amount. Na nikwambia I need this amount nitakwambia deposit yangu ni amount. Yeah. Before ninge stage you'll have to pay me this amount. Usipofanya hivyo Yeah. sitakuchezea show. Yeah. Unaona? Hiyo ni issue ya show. Yeah. But hapo kwenye ongelelea you are a social media personnel and again ndo watu wa upora. Ujo upora. Awachi kidholuo kamano. Ujo upora. Marari ujo propaganda. Iwinjo. Ukinita kwa interview yako. Yeah. We are both benefiting. Yeah. Not me alone. Yeah. Mimi sitakupigia each and every time nikuulize bro tunafanya interview wapi? At first inaenda kwambia some of you people are not professional. Okay. Mtu atakupigia bro na kutaka interview on this day. Tunaweza kutana. Mimi kwenye nitakuuliza kwanza interview utafanywa wapi? Umeniambia usinikujie na date. Let me tell you siku yenye niko free. If your schedule itakuruhusu kuwe free hiyo siku pia tutafanya interview. Yeah. Si unakuja unaniambia bro nilikuwa nakutaka kukuje Friday interview itakuwa possible? Definitely nakwambia it's not possible. Yeah. Mimi kuwapea hivi Because you had your own plans. Yeah, kuwapea hivi kwa kamera I think watu wenye washainifanyanga interview mingi sana ni wewe na Simi. It is true. Because nyinyi ndo mnanielewa sana. Unaona? Yeah. Nikikwambia no it's a no. It's no, yeah. Yeah, And I do remember there is a time that I was even having a camera in your house and you didn't do. Na nilikwambia kuja home after umefika home I think you were just there mkakula mkakunywa na mimi sikunywa nyakane wache shwali no ni kunywa and true nwakula ke kunywa tono ni ngoja jana ya you are there. Yes. Okay. Unajua the reason to why nilikwambia
haiwezekani ukaniambia wacha tu nitakuja nikakwambia kuja tu. Unaona? Because you are my friend. Unaona, ukakuja hapo tukakaa, baadaye nikakuja nikakupata hapo nikakwambia siku ya leo sikuwa nataka kufanya interview, but we later did it. Right? Yeah, it is very true. Au sio? No, very true. So that's me. Okay. Mimi kitu kama haiwezekani nitakwambia it's not possible. If it's possible nitakwambia it's possible. Okay. Please sitakwambia hizo vitu zote ni kwa pesa. No. In gosiepe mang'eny, I love your coordination and relation with other artists. In jathum ma osiep Prince Enda, in osiep Emma Jalamo, most of jothumbe gendi ingama vibe go. I love that. And da kwasene no me beki igole kata mana collabo moro gi Janabi, iloso collabo moro gi Emma Jalamo, the big five that you have, you know. Oh, it's okay. Emi ya collabo inakuanga nini? Emi ya collabo tiendeni ya ma fans mag jamacha at least ibede exposed to them. Mimi ukinijua vizuri mafans wangu ni mafans wa Inda, mafans wangu ni mafans wa Emma, mafans wangu ni mafans wa Eli Toto, mafans wangu ni mafans wa hao wasanii wote wa Nairobi. Au sio? So ni nini tena? So you don't need a collab? Ingeni samedhi show jite okode niti jok moko ma they are fans mag Prince Inda but they've never stepped into a club. They've never to Prince Inda. Give me a layout. Tinga ma fan mar Elisha Toto. Tinga ni wadan na jawo tama. The club na the miel no tama to miel ot to nyaka uwinje ketna Inda, ketna Aungo. Niti fan ni mabende poko mielin person kama. A lot of them, they can confirm katamane comment section, but they love you. They love you seriously. Koro, jogi endi, ginto ere kake idwa yudogi because gin giwinjo uga mana giot or give a club. Aya, kadhi show ma Prince Inda will always give me platform. Kadhi show ma Rokoth mara mar jogi tegi promega platform. Yeah. That platform I always use it wisely. At least to get 1 or 2 fans, okay? Yeah. So it's enough. You don't need to maybe go overboard to do. I can only right now I can only do collab with upcoming artists. Why? I want them to be wanipite ama tu grow pamoja. But nitie gimoro mikuodho kane un kaka wasani mosechako mako yudo kaka chone watiyo gi collabo mondo mi watingo ji to sani yudo ni maybe ka ng'ato timo collabo gi ng'ato to kamane ka kurumo so ingeni kiwacho ni timo ga collabo gi upcoming ji nyalo luor ni why upcoming body non your side inen mani dwa promote but gin ginyalo take it on the negative side. Ogine kata ka ichuno ng'ato kichiemo bona chiemo denyo ng'ani oketa no ng'aw chiemo mo. Donge mokwongo ano kabichu ni mondo watim collabo. Yeah. It's either wewe ndo unitafuta ni tufanye nawe collabo. Yeah. Ukitaka tufanye collabo it's either umeona kenye niko nayo yenye hauna. Unaona? Mimi sitakutafuta tufanye collabo. Juu after all nisipofanya collabo na wewe ama nifanye na wewe still brand yangu itagrow. Unaona? Okabi wego lo tumnike cho katimo collabo. No. Iwinjo. Koro same manya no. Imanya ka imbendi sengeyo nini tiere gima ng'ane dhi timore nane. Dime adaka. Iwinjo. Koro kanyalore ni sawa, kok nyalore ni bende sawa. It is their choice. Alright, hadwa ni bende ikawi thuolo ni iwuogi ma fans magwa jok maneno wa jok manyocho se wacho ni ilal sana gi thumbi mar achopo kajuoga ne igoye gi feeling sana ne en gimotimore adier kech ingeni jibe kao gik ingeni upuonjo society kod ingeni ka wan wapuonjore mondo mi gik matimore society wawuo kanyakla to ini wacho ajuoga ingeni koro waduogo penjo ni kara ajuoga miwacho ni Ohangla dhi gen gima real an nagolo thuma baneno ka ng'ato nyisa na dwalo ko papati muofu kata an kanyo mana bire nikech ingeni no yuaru mbele kacha koro kiwacho ni ano kunya sanda gi hera to cheche ni
Banyak cabe kata loke mufungi. So But that was just by the way. Huyo ni best yangu. Ipara ni bwana gini jithineno but ni nyaloke move. Utapata time umuuliza atakwambia is my friend, is like a brother to me. Okay, we've been together for long. Okay, yeah. So hiyo ngoma mimi kuifanya, mimi nafanyanga kitu yenye najua ita trend. It's all there must be something that no bro, ingene go parody iwero gimangato no sebere miloko gi gik moko no ka magi to poka loko nkeche ywake mangeny koro na wacho an maga go boka dwani loko because the moment midhi loko gi michako ywake benda dhi chodi strike olundi yo ko manono ineno an ka wacho wach dayo en gima timore inda umoro se sero ga jathum machielo nitie dau moro miyoga e pap kae bana ka dau onge dau no se to indau kata chot dau nitie ko mane mere Aongo gigi ukeche kech mana penje mono kete iwacha dieri iwacho ni interview ni kawuoni iwacha dieri but ineno mari ka dau moro onge pap kama inyalo wacho Ishimwa watu wenye wanatu supporting yo naona. Bana to sponsor. Bana an banda bro nyisi anachulo renda kenda nongedha ko manyalo we kama nda bro koni puta bro wacho ni pile but jomina no miyo kata 50 bob kata giro no alufu luor giga in bende the moment bro fwenyo ni jogi nyalo promote ga sana king yoga thum mora onge jathum ma joma promote mangeny gin gachuo joma promote waga te obed kata mano Ohangla kata thum moko gin ga joma nyiri bro no ngama nyako ni kose promote obro biro gi osiepe gi adek gi boyfriend ne chabe ko biro boyfriend no dhi biro go osiepe ni ariyo mano se biro ni gi joga di ginja auchiel namba wawuonde ni koro nyiri gine kata maji 30 gi wiye ipongo shuko kipongosho akili mtu wangu tumianga akili wacha kutusia watu ibro dhier emo yotike yunu sana iwich maduo hapa ni Aungo itemo pera ndio my friend hapa ni we aler gini kamera kawuono anonge kuma se anyaga dayo but miwero ka inyogi lingalinga koni weura sungo dayo sani weura kunu kaka isongo dayo inda chicha daki songe mano dayo mani wacho kamera mane wawacho ni hard talk wacho okadhi wacho ni adhi kuodo wito nyiri moko ma nyiri moko ma in go loka ka bedwari onge nyako man go loka kata chia donge awache kamera gini wana kiai donge sejiso gini ke timre ni kiai kora kiai bwana kari wacho nango mara ani avieta mara an ginyiri loka avieta be ini avieta manondo ka biwuondi omari ja line bill yare dingare kere line bill yanango gima de dhieri kata incheje gi we wadu midwa nene from agima bana zengi omari from 2020 sani wane 2024 omari pokange kata girlfriend ne wanyalo budho kode omari onge kata ingane gichechi kodo yawa kini no siepe no dwasi kodi mano siepe na ginjo machuo lena yange lela bwana wando kwa bipani hata tukawacha dieri kenano kata ni chukia onge kumidhi tera kija simtu wajini ja simtu cha musiendeni ayai kata hapo kata ero kamano nyakwara moge hapa ya ja simtu nyakwara moge Aungo mano gimacho penyo wacho koso mane kake wache kichamba nya wacho macho penyo wacho ni wacho macho penyo wacho ame mara na jo penyo wacho koro mi wacho no kake pare koso kaka jo penyo wacho koro imba wacho mari wacha anange gogishina iyo kidhe wang kaka mara ni yoko wang ani yoko wang wacha baba na didwoke dwoka be kako winjore omane to kanya wacho ni nego chiege ni nyiewo go gari but mane kaka nege wache kanyo kaka feel ni ati koro ngama no wacho na nego chiega nyiewo go gari nembe nyise ka ni jaode ko feel ni na nego mara wembo nego mara nyiewo go gari wewe
Gini record. O record tu bro, nikech ing'eyo. Ka ng'ato feel ni nanego mara no, nikech ing'eyo onge ng'ama ong'e ngima ng'ato. Yeah, exactly. Koro bende onega mara no timre nani? Ong'eyo gari nikech mag ng'ene walo. Manyiso ni ng'ama iwinjo ka wacho gima chal kama ne ng'ama mentality mar poverty chose donjo wiye. Okay. Is not exposed. Oko believe ni ng'ato nyalo make money. Kaka imbi believe ni okanya bedo maonge gi girlfriend. I believe Omari ing'eni anang'eyi. Ing'eyo na vieta mawuoyo to pogo. But when bro miyo jogi manyini bwana konwa stocho mari. But koro in ing'eya maber ana bro wacho ni dire. Ineno Omari. Ka wabiro town, ka wabiro manyo pesa. Okay. It's only hard work and dedication. Unaona? Yeah. Wan gi joma nodonjo Nairobi kichulo gi siling 100. Exactly. And if at all I can give you my story, anadonjo Nairobi kichula hotel siling 100. 100. Achaka dhi hotel moro ni chula siling 400 nadonjo saa 8 otieno tawuok saa 2 otieno. From there, atiyo ti security. Mago otieno gi. Ni chula siling 15,000 per month. Yeah. Atiyo for 2 months. 2 months. Iwinjo. Mano yudo kase yudo ajali. Kana tiyo gi jo Kenya Power makoro na from Paul mana mago to gik mayudo ga ji tich. Iwinjo. Makoro no kanya tiyo. So I had to hustle. Iwinjo. Yeah. Nikech ahero tiyo kama tek kana ahero tiyo. Iwinjo. Gima ji ok ong'eyo kata ka ji nena ga sani gima ji ok ong'eyo ga niya. Bro anasedak e nyake od mabati ani chulo siling 2,000. Kanotama chulo to wuon ot ne biro muko dhode. Odhi godo. Oyie ode kanyo gige ni dhode no. To muko to dhi godo. Kisechule pesa ne cha. To duogo ni dhot no. Tigine to ne wanindo kamano samoro wanindo kata kamano dala dek kapok wachulo pesa siling 2,000 no. To wana Nairobi ka. Nikech sama natimo magi ng'eni jodala bende koseng'eni Nairobi gi expect ni bende timo nadi. Gidwaro change. Magi moro ni pod idwa ywak. Yeah, koro sama imiyano ambenda oro ne gima samoro atimo nani. Adong' nono nikech ato chunya ler. Yudo ka dong' nono makata rent no koro kaka dwa chule onge. Ng'acha be kadhi explain ni okona ni ichuli ka to kidwa gine. Omera no muko dhode no dhi godo. Abedo kama nachaka wuok od siling 2,000 adhi od siling 2,500. Mondo mi nadare od cha bro nawe nyaka gige kate. Nikech gik mane an ga e od cha nok nyal cost kata 4,000. To areas ni in go manomo. Onge areas mane an godo. Nachule 3,000 but gige na mane an ga e od no. No ingo kata rent, bech gi no ingo kata rent mane chulo nikech nen mattress, stove, gi sufrich ni. Ibro penjo unyalo penjo Japolo, MC Japolo muno sani ni jamani ni. No bire od no moninde ong'eyo maber. Yeah. Iwinjo. Yeah. From there koka dhi e bed sitter. From bed sitter gima no ugole bed sitter nen kakura kendo. Sama na kendo ne onge kata tich moro maber ma ji nyalo wacho but bed sitter cha ema chako bire. Emi chako bire. But I always believed in myself. In hapa nineno kadare bed sitter ta dhi one bedroom. Na dhi one bedroom gi mattress, bo kata mattress chieng mokwongo ineno na dhi gi box. Ta dhi gi dhako no kasi kende gi box no. To mattress gi kitanda na weko ni gise ndeti. To wadwa chako ni ndangowa box nikech luwo kitwa gi timbewa. Wabede od cha gi mano mattress gi gigo te gi diero no kani nono one bedroom michule kamano te lakini wan gi mattress gi gik mitede kende for like 1 month. Koka wachako ng'iyo gik moko. Okay. You personally you are a witness of that. Yeah. No, emomiyo antinge ni awano ge gima chwanywa nikech wantu wawacho ni kaka jopiny wache. That is their... So, koro gima jopiny wacho, kiwinjo ka jopiny wacho na Aungo nego ng'ani. Konen bendo neg ng'at gimoro. Omeo god iwinjo. Yeah. Kiwinjo ka jopiny wacho ni itimo ni gi cha simtu. En bende kone otim ni atime simtu. Omeo gono. Iwinjo. Yeah. Kiwinjo ka japiny wacho ni ng'ane cha pesa ne gi ok gin malali. Yeah. Konen bende pesa ne obedo malali but gima kikitem timo ga piny ka. Kikiwe ng'at moro mayudo 50 bob per day to inido maringe advice in life. Yeah. Yeah. Kike yud ng'ama yudo like ng'amingo gi pesa engine. Ng'amigo gi idea. Kik advice. Nikech ing'e ni wini oting'o rieko in mwalimu, in content creator, ikwalo nyaka thumbe waigo go paroni.
An duonde jopiny. In duond jopiny. Koro ineno ka in duond jopiny. In wacho wacho gima jopiny wacho lakini kigiko moke ang'o? Moke obwongo nikech ka gimoke obwongo ni idhi bedo ng'ama ofuwo in bende. Jopiny weuru thuwa gi ji. Wacho ni mara Aunga keno timo ang'owa. Biro chwanya ga Aungo. Mara Papa T keno gwaro wi manager ne machon. Wewi. But manono no rudho. Ng'ad line. Ng'ade. No rudho. Papa T. Papa T we rudho wi manager. Papa T we rudho wi manager. Idhi gigi. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 9 2 3 2 bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Yes, Nyakoramogi, erokamano ahinya ne wan kaendi gi Aungo Wuod Awendo. Iwinjo kaka otimo kamera tim kama. Ja kamera ne timre nade. Iwinjo kaka otimo kanyono endo Nyakoramogi. Ne wan kaendi gi Aungo Wuod Awendo ma bende otemo go kodwa mbaka. We akaw thuolo ni bende promote kamera manda iluongo ni MC Kodoa. En kanyo e social media aneno kotemo wero wende kacha gi kizungu kama endi promote uru sani hapa notiyo gi Papa T. Angeni kapod en Nairobi ka one of these fine days abro kele kamera mondo mi bende ogo kodu mbaka kachiel one tijwa en timo promotion. Otherwise, thank you so much. Podi luonga no mari nasho mari chieno jamone mbele. Chiene meneno mbele ming'ondo boka. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom Ohangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimo gi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.